Jatend migao ma ochung'ne weche mag tuke pacho kaendi mikai Amina Mohammed ne otimo manoendo ma en limbe makende e gwenge goeko mag Kisumu, kama bende koro nodhiye mar mondo mi koro timane nonro mar gedo masani koro dhi nyime, manoendo mar alapnoendo mar Jomo Kenyatta stadium masani ndi koro igero e boma noendo ma Kisumu. Amina Mohammed kane ntiere e chenro noendo nomor ahinya kendo nopuoyo ahinya tijno mosebedo ka koro timre e kindegi eki ma osekadho, kaka nowacho ni koro gedo masani timre noendo okete manoendo e puodho madirom eka magoeko 6. Amina Mohammed kane loso nowacho ni nitie bende alape moko bende sani koro ger kanyo ma nitie iye, bende biro goyo tuke kaka magoeko mag basketball, tuke mag tennis, od noendo mar gago kata kanyo ma en magawa kanyakla koda kama goendo kuonde mag romo miluongo ni conference hall. Ute bende mag koyugi magoeko mag konyruok bende nitiere kanyo endo, ma bende biro romo magoeko 59. Ka bende wacho ni koro parking kano mibukete nyamburko bende rom nyamburko goeko 600, mano e kinde te ma bende pabno biro bedo katiyo. Amina Mohammed sani bende nolero ni koro sani pauno ka osechako tich maber ahinya, oganda mantiere aluorano endo mar pabno kod Kisumu biro yudo thuolo endo mar uso mano matimo ohala margi kangano endo mani kare, kowacho ni mano bende biro nyayo uchumi noendo mar kaunti ma Kisumu. Pabno ema biro bedo kanyo endo ma koro ibotime nyasi mibo sidh godo Madaraka Day koro mano juma manyien tarik 1 ma dwe mar 6. So that was last year. I think it was the fourth quarter of last year that we were doing all this. So this, ladies and gentlemen, is part of His Excellency President Jomo Kenyatta's plan to develop and rehabilitate sports facilities across our country, to nurture and to develop the talents of our young people. This stadium has been fully funded by the government of Kenya through the sports fund, and it's called Sports Social Development and Arts Fund, to the tune of almost 500 million Kenya shillings. You recall that the fund was set up by His Excellency the President in 2018 to do exactly this, to deal with the sports facilities and to support our sportsmen and women. For the last 6 months, because you will recall that this stadium has been built within a very, very short period of time. That's why I was so grateful to the team that has been here for the last 6.5 months, working day and night to make sure that it's delivered within the 7 months that we had agreed would be the time frame within which we would deliver this stadium. We also, during that time, as we went from the stadium, realized that from the original number of stands that we needed additional stands because we wanted to make sure that this stadium would withstand the test of time and the number of young people who would want to train at this facility. And so we were directed by His Excellency the President to provide additional stands. And as you can see, all the stands here are fully covered. All the spectator stands are fully